En mor mar janeno mar RAMOGI TV ni medo kete RAMOGI TV tesen mari miyiero makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Wan bende kaka pile thuolo machalo kama waikore gi weche manyien mag Migago. In gi thuolo mar oro ote machuok e laini mar ote machuok ma en 30600 machiegni to mokwongo thuond weche. Ng'anyo ka gikwedo nek mar achiel kuomgi kod ji ma pod ok ong'e. Jatend piny igeno ni dhi keto koke kendo puodho chike manyien mag okumba mar thieth mong'ere kaka SHIF. Jonyuol ma Kitengela onyiso luoro kaluwore kod kwan rowere malal kendo donjo e timbe maundu. Machiegni nyaka RAMOGI nyinga Milton Ochieng'. Jopuonjre ka tiegruok mar RAMOGI Institute of Advanced Technology dhi nyime gi ng'anyo chakre okinyi ma kawuono ka ging'ur ne monj ma kinde ka kinde kaluwore gi nyawo mar arita kwe e alwora mar gwenge mar Yat, ma bende noweyo ka japuonjre achiel owito ngimane kamachielo to dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma RAMOGI Oginga Odinga. Jopuonjrego owuotho achiel kachiel nyaka kar kano ringre jomotho ma RAMOGI kendo go tach kanyo ka giywago achiel kuomgi ma giwacho ni nowito ngimane kaluwore kod monj ma kamano. Jafwambo marwa James Okoth nitiere e alworano kendo omiyowa ler e weche matimore e alworano. James Okoth, inyalo nyisowa ni to ng'anyo manochakore okinyi osechopo kanye to gie sani jopuonjrego wacho nang'o kaluwore gi chal mar arita? Erokamano Milton, awinjo achiel kachiel ka wantie e kar kano ringre joma otho ma RAMOGI kama jopuonjre mag kar tiegruok ma RAMOGI Oginga Odinga Institute of Technology odhi ng'anyo kinyi ma kawuono. Ng'anyo mano chakre saa 5 kane giwuotho achiel kachiel ka gia kar tiegruogno nyaka kar kano ringre joma otho ma RAMOGI Oginga Odinga. Milton, jopuonjre gi ng'ur kaluwore gi monj ma kinde ka kinde mosebet e alworano ma nyaka gie sani oseweyo ka achiel kuomgi owito ngimane. Monj ma kamano notimre tich ariyo e kinde mane koth chwe, Milton, kendo jopuonjre ariyo noyudo hinyruok. Kata kamano notergi kar thieth ma RAMOGI Oginga Odinga ma achiel kuomgi nowito ngimane otieno ma piny orugo kawuono. Milton, wach mar achiel kuomgi wito ngimagino ema ne omiyo koro gibedo gi ng'ur kendo gichako ng'anyo achiel kachiel ka giwuothe e kar tiegruok ma kamano nyaka gichope kar kano ringre mar RAMOGI Oginga Odinga. Gie sani mana kaka inyalo nene toka kanyo, Milton, gigo thach ka kendo giramo ni ok giwuog kae mar gidwan mondo giywag achiel kuomgi ma osewito ngimane, ka bende ging'ur kaluwore gi nok mar arita kwe kuonde kata kar dak ma kar tiegruok ma RAMOGI kata Riat nitie. Milton, nyaka gie sani apisas mag arita kwe osechopo ka kendo gie sama wawuoye ni achiel kuom jadito mochung' ni weche mag arita e alworani ni kae. Ang' ni miyamna dakika achiel kende mondo alos kode apenje ni to kaluwore gi wach ma kama en paro mane ma en go to okang' mane ma gidhi kawo kaluwore gi ng'ur ma kamae. Karibu sana Sina, utatuambia tu majina yako, utuambie ni yapi ambayo mnayo kulingana na matokeo ya asubuhi ya leo. Asante, jina langu ni Bosek, Deputy County Commissioner Kisumu Central. Kwanza ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia na wanafunzi wa chuo kikuu cha Riat kwa kitendo kilichofanyika. Cha muhimu ni kwamba na washukuru wameandamana kutueleza shida zao, na tunawahakikishia kwamba kuanzia leo tunaweka mikakati ya kufanya patrols na kuongeza askari wale watatembea pale, na tunaomba pia kwamba watusaidie na machina ama wale watu ambao wanashuku kwamba wanahusika na hiki kitendo.
hivi kwamba tunaongea maofisa wetu wa usalama na hasa wa kitengo cha CID wako na hiyo kesi, wanaendelea kuchunguza, na nawahakikishia kwamba wale ambao walisababisha kitendo hiki watachukuliwa hatua kulingana na sheria. Kwa hivyo nawaomba waendelee, na pia wale jumuiya ambao wanaishi pale karibu nao waendelee kushirikiana na wanafunzi ili waendelee kuwa na usalama wao. Kufikia sasa kuna mtu yoyote ambaye ametiwa mbaroni? Kulingana na uchunguzi wenu mmefikia wapi hadi kwa sasa? Kufikia sasa siwezi sema kuna mtu amewekwa tiwa mbaroni, lakini maofisa wetu wa usalama kitengo cha CID, DCI wako katika ground wanaendelea na uchunguzi, na naamini kwamba kufikia jioni tutakuwa na mwelekeo kamili. Kamano Milton, manaka ka iwinjo ka apisa mochung'ne weche arita kwe alwora ni osewacho ni kachopo dhiambo makawuono gidhi neno ni nonro margi ochopo kamoro, nyaka gie sani giwacho ni ng'ata mosemak kalore gi monj makamano onge, to kata kamano nonro ewi wachni dhi nyime. Milton, jopuonjre mag kar tiegruok mar Riat nigi weche mathoth ma ging'ur makata gie sani kinyalo neno gima dhi mbele kae en ani kalore gi thuolo ok anyal migi saa mondo mi awinj pachgi, to anyalo wacho kata anyalo singo ni jonenowa mag Ramogi TV ni pod wanyonre ka kendo wadhi luwo wechegi achiel kachiel mondo mi e kinde mabiro wanene mi ogandawa weche maler kalore gi wach mar arita kwe e alwora mar Riat. Erokamano ahinya James Okoth kuom lipot mar nek makamano motimore e alwora ma Kisumo. En geno marwa na apisa mag arita biro timo maginyalo mar mako achije motimo tim makoch makamano. Ka wadhi mbele ni doho ma Machakos dhi ng'ado bura kaponi ibiro chung muko mar udi masani timore e lop East African Portland Cement mantiere ka chung od bura ma Mavoko. Bura makamano nomaki kod riwruok mar Aimi ma Lukenya mane uso ne ji plode makoro kambi mar simiti no osebedo kamuko. Bura makamano bende no oyuore kod jodito ma kweth siasa mag Azimio la Umoja One Kenya kamoting'o Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa to kod Mwangi wa Iria. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti bende nochope burano ka kaunti mare bende koro okwayo noketgi kaka achiel kuom jogo momako bura makamano. Prosecution of the application dated 11th October 2023. Mr. Otieno is on record, but is yet to get locus as his application for joinder is yet to be heard. Therefore, at this point, he is precluded from submitting on the matters before court this morning. Can you check the senior counsel? My lady, most of them. Yes. My colleague, Mr. Sumi, will address you on the points of law. Rejoinder and our response. But let it be known, my lady, that we are talking about 4,298 acres. A large chunk of land, not as previously reported in the media, it's 4 acres. You will have noticed, my lady, that in your courtroom this morning are representatives of all the affected people. This matter has brought to the fore the unfortunate suspension of people's basic rights, human rights, and we reiterate this is a matter of urgent national importance, and that you are called upon, my lady, to stand yet again in the gap and deliver justice. Speaker Marod Bura ma Senator Amazon Jeffa Kingi obago romo kod jotelo mawuok e gwenge ma dho wadh nam chumbi. Romo makama geto mariango kaka ginyalo ywayo dongruok e gwengego to kod bede achiel. Watudre achiel gachiel gi Chris Owino e yor sime mondo nyiswa ni to chal nade. Chris Owino, romo makamano ma bende timore e magawa moro ma Nairobi. Inyalo nyisowa ni to jotelo mawuok e dho wadh nam chumbi ochopo kar romgi e romo makamano to gin ang'o giri mosewachi nyaka sani. Chris. Erokamano Milton, mana ka iselero jotelo mawuok e gwenge ma dho wadh nam chumbi odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono obago romo kuom seche maromo seche 5 kama ne gilorore e magawa moro e boma maduong' ma Nairobi,
kendo timo twak e kindgi motenore kod weche mag dongruok kaachiel kod ka gibiro bedo gi tayo wechegi kaka jotelo maok e gwenge makadho wad Nam Chumbi. Romo ma kamano oluong kod jotelo maok e gwenge makadho wad Nam Chumbi e bwo telo mar spika mar od bura mar Senate Jeff Amason Kingi kod jodito mamoko kaka gavana machon Mombasa Ali Hassan Joho, gavana ma Kilifi Gideon Mungaro, gavana ma Mombasa Abdul Swamar Sharif, e kind governors duto maok e county auchiel magwenge makadho wad Nam Chumbi, senators maok e gwenge makadho wad Nam Chumbi, jo od bura, speaker mag county assemblies auchiel maok e gwenge makadho wad Nam Chumbi, kod jotelo duto ne oyuoro e romono, kendo romo makamano orumo thuolo machuok mokalo. Gima ukayanga e romo makamano Milton en ni jotelo maok e gwenge makadho wad Nam Chumbi owacho ni kochakore odiochieng' ma kawuono gibiro loso kod duol achiel e wi weche motenore kod dongruok ne oganda maok e gwenge makadho wad Nam Chumbi ma ok ging'iyo duond buche ma giwuokie kata joteta chung' mar weche mag siasa. Giwacho ni gichopo e winjruok ni kochakore odiochieng' ma kawuono jotelo duto maok e gwenge makadho wad Nam Chumbi mana ka gwenge mamoko e pacho kae gibiro bedo ka gigolo duol achiel. Atimo mos kaluwore gi ng'ikruok ma kamano, kara kamano wabiro manyo Chris Owin e thuolo mabirogo mondo mi wadhi nyime gi yudo lipot ma kamano. To ka wadhi nyime, jadolo Paul Mackenzie koro dong' e Akirikeke bang' doho ma Shanzu thichore gi chien kendo koni ok ginyal golo chik machune yore kamati ma Senate kata Oyo. Mairien bang' okil Wycliffe Makasembo elo Mackenzie koni nyaka sani gikia ni onego gilo chik mane makado nogolo chik mar geng'o ne Mackenzie e jela koso mano mar Senate madwaro ni mondo dhi ochopi e nyim kamati no. Okil mar piny owacho Jami Amina koni dono kod Senate gin bade piny owacho mochung' kar kendgi e tayo chenro mekgi kendo nyaka sani doho pok oyudo kwayo mar Senate madwaro ni Mackenzie ochopi e nyimgi. Jang'ad bura Yusuf Shikanda okoni kaluwore gi chike ma pacho ka onge gi ratiro mar golo chik moro amora ni Mackenzie mondo ochopi e nyim kamati no ero. Ma timore sechegi ma bende kamati no ne osingo mar go Mackenzie kaachiel kod okil mar FY ma silingana 500 kapo ni gidhirem chopo e mbelegi maduoko piny matude gi wach tho mag dhano magalamoro e bunge ma Shakahola. Why? Can she explain? You have the power zone now. Yeah? And somebody explain because they're confused now. You know the way to appear before you, before the Senate. You don't appear before the Senate. I've been warned that I've been fined 500,000 shillings. I don't know. It is not for this court to direct Senate, to speak for Senate and direct Senate on what it should or should not do. If there is a conflict in the functions of two independent constitutional bodies, then there is a right forum for resolving that conflict. But it's definitely not this court and not in these proceedings. So I decline to give any directions or any comments on whether it's right or wrong. Let the respondents approach the right forum. I do not speak for Senate. Riwruok mar Network for Adolescent and Youth of Africa NAYA kotenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori gi piny owacho ma malo ochako chenro mar kedo kod nyange mar nyiri ka ginywando oganda mawuok e gwenge ma itime nyange e chenro motisi kaka Catalyzing Whole Community Response for Abandonment of FGM. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa George Juma ka entiere e Migori kosebedo koluwo na nyasi no mar jokanyo e kedo gi nyange mar jok manyiri mondo mi oyang'no mathoth. George Juma, inyalo nyisowa ni nyasi ma kamano timore kama nade to jotelo mage ma bende ineno kosechopo kama kamano?
Erokamano Milton, nawinji makare wantie e chuny boma ma Migori kama bende wantie nyasi ma okelo wechego mag twak ka ote mag nyatige tieko nyange mag nyiri. Nyange mag nyiri en twak mosebedo kuom kinde malach. Pod odhi nyime kendo bende nyaka sani koro pod wantiere kae. Kama bende okelo oganda migepe mopogore opogore. Mar ng'eto nyange mag nyiri ere kaka inyalo tieke kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori achiel kuom kauntis 22 ma bende nyaka sani weche mag nyango mag nyiri koro pod dhi nyime. Ka bende kiny ma kawuono antie kod oganda migepe mamoko ma bende chopo ka twak ni to en okang' mane manyien ma bende gikelo kawuono madhi konyo kedo kod nyange. Tang'o ma bende osethiro wechego mag kedo kod nyange to ahinya e kaunti ma Migori kuom higni maloyo 10 ma bende gisebedo e kaunti ma Migori ka gikedo kod wechego mag nyango. Adwa ni miya thuolo mondo achak gi achiel kuom jogo bende ochope e nyasi machal koda machori machiegni ka. Adwa ni mokwongo iyangri ni wati tiyo ne riwruok mane to ang'o manyien ma ukelo madhi konyo tieko nyange manyiri. Erokamano George, odiochieng' ma kawuono nyasi ma wan go ni en nyasi maduong' ahinya. Wang'iyo ni ere yore ma wada konyo godo ojende kata nyithindwa manyiri kuom weche mag nyango. Nyinga Enrique Samuel, atiyo ne Migago mar The Network for Adolescent and Youth of Africa, Migori kae. To project marwa ma kawuono ma wa launch ni en project mang'iyo ni be nyathi manyako kata ng'ama miyo e gwengego mag Migori ahinya Kuria community be giyudo thuolo mar mondo oketgi e kanyakla mar sumo paro kapok otergi e weche mag nyango. Wayudo ni wach mar nyango osehinyo nyathi manyako e gwenge mag Migori County kaluwore ni bang' nyango nyithindo gi ichuno mar mondo odhi gidonje keny momondo. Matiende ni nyathi donje keny kendo bang' donje keny gima luwe en gimiluongo ni ich momondo kata early pregnancy. Koro yudo ni nyithindo gi ng'eny gi gimako iye kendo iye moyiw kendo yudo ni sama gimako iye to koro ok gibed e skul kendo thagruok mopogore opogore madonjo ne nyithiwa manyiri mantiere e gwenge mag Migori kae kaluwore gi weche mag nyango. Waseneno ka romo mopogore opogore osebiro. Nitie moko mawuoyo gi jodongo, moko mine. Unang'o ma ukelo manyien? Ng'a giri mugete chenro ni? Chenro ni ahinya geto ng'ama miyo kod nyathi manyako to bende kinde malach ok wasebedo ka wamiyo thuolo joma wuone nikech joma wuone e weche mag sumo paro yudo ni gine ma ging'ado paro mang'eny ahinya. Koro wang' ni wadwaro ni wakel ji duto te kata ok mana joma wuone kende, wakelo joma wuone, wageto nyithindo manyiri, wageto bende ojende machuo mondo support nyithindo manyiri gi kuom gigo matimore gi e weche mag nyango mag joma nyiri. To kopogore gi mano wageto bende different department, county department kod national department machalo kaka jongao ma bende osebedo mstari mbele ka gifuatilia ni ere yorego mabeyo mag riko policies mantiere kata chike mantiere mondo ti mondo bed kare. Erokamano kuom paro maler kamano. Wawuoge ng'ama chielo. Erokamano. Adwa ni wuog ng'achi chori mbele matin. Isebedo apisa ma nyithinde Kuria kuom higni mathoth. Watieko nyange karang'o? Kichako gi nyingi. Nyinga James Omondi, an Children's Officer Kuria West. Wach mar nyangi ni en wach mosechandowa, nyangi mar nyithindo manyiri osechandowa ahinya Kuria ka, kendo wasabedo ka waketo okenge mopogore opogore mondo mi watieke. Kawuono wan ka e okang' wan ka e catalyzing whole community to respond to FGM. Mangiso ni Naya oriwore gi UNICEF magi loso program moro madwa kelo jomatindo ema koro wadwa golo oko mondo dhio campaign against FGM. Mano e gima wan ne kaka wuono. Ang'o mosethiro usebedo kukedo? Ang'o ma omiyo pok watieko nyange kuom higni gi te? Erokamano ahinya Juma kuom penjo maberno. Nyangi gimomiyo pok watieko kuom nyithindo manyiri en ma wasabedo ka wamako kaka sirikal, wasabedo ka wamako joma tero nyithindo gi e nyango, to jogi moko winjore, moko di winjore. Koro samoro wamako nyathi wamako janyuol watere court, witnesses onge, ng'ama nyalo testify onge. Mana achiel. Ariyo, cross border FGM. Nyithindo moko wa koni, jonyuol moko wa koni tero nyithindo Tanzania, moko wa Tanzania biro koni. Mar adek, chike pokolu, Juma chike pokolu maber. Kolu chike gi maber,
chike wan go kolugi maber ma wamako jogi maber, an gadieri ni nyangu mar nyithindo manyiri biro dok chien. Giko mar higa mokalo nitie joma ne ukedo, numako ji adi, cases adi modhi e court, to cases chalo nade mag joma timo nyange? Higa mokalo ne watero cases maromo 40 e court ma Kihancha. To e court ma Kihancha kane watero cases 40, ji 10 mosetwe, cases 20 mapod dhi mbele, to gi cases mag ji 10 moko manowe nikech nyithindo nodong' kendgi dala. Katieko kodi, be josiasa oikore mar konyo kedo kod nyange ni? Josiasa ok oikore mar konyowa e kedo gi nyangu ma nyithindo, nikech ka wan kodgi to giwacho ni gini wayie, to ka giromo gi jopiny to giwacho ni ma timu ma kawaida, dhiuru ga dhia mbele. Koro mano osabedo dok chien maduong' ahinya ne wan kaka jotije mag sirikal. Erokamano kuom paro maler kamano. Erokamano kinyalo winjo mago omondi mabed na apisa makene wechego mag nyithinde county ma sub-county ma Kuria West. Ka bende olero ni oganda pok okete okang' makare, to ahinya kata josiasa pok obede okang' makare mar konyo oganda tieko wechego mag nyangu. Kabe wan nyaka sani e chenro ni koro gigeto nyithindo manyiri to gigeto joma mine, ma bende ahinya jogo iko ma osebede okang' manyime e wechego mag nyangu. Ka gintie kod geno ni keto kengegi dhi konyo gi tieko wechego mag nyangu e county ma Migori, gwego ma Kuria West kaachiel kod East bende nyaka sani chenro ni koro podhi nyime ahinya e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya George Juma kuom ripot ma jaber ma kamano mowuok e kaunti ma Migori. Wadhi nyime ka wayudo ni telo mochung' ne pur e kuoyo pi e puothe National Irrigation Authority timo limbe e gwenge mitaye pur mar ochele mar konyo jopur e keto ikruok ne koth mar El Nino. Apisa mag National Irrigation Authority otimo limbe e gwenge ma Nyando mar ng'ado rieko ne jopur motelo ne koth ma El Nino ma jolony ne oriko owacho ni biro chwe gwenge mopogore opogore pacho ka. Jafombo marwa Millicent Adhiambo e gwenge ma Nyando oikore mar miwa ripot ma kamano. Millicent, inyalo nyisowa ni chenro madhi nyime gi e thuolo ni itimo kanye, to ang'o giri mosewachie kaka ikruok ne koth mar El Nino kata ni weche mag kuoyo pi e puothe? Millicent Adhiambo, kinyalo winjowa, inyalo nyisowa ni to ikruok irrigation scheme kuma bende nitiere limbe ma bende board mochung' ne KOP mano National Irrigation Authority dhi nyime kod limo jopur mawuok e schemes mopogore opogore e alwora ma Kisumu kaendi e ng'iyo ka bende giseketo ikruok makare koting'o kod koth mar El Nino ma bende nokor kod duol mochung' ne koro futo mar kor lwasi ma bende noyango ni ndalo mabiro nyime kaendi kod El Nino biro burore pacho kaendi. Ma emomiyo wang'eyo ni to kaka jopur ochele nikech koth mang'eny ahinya bende kata obedo ni koth ochele tiyo gi koth bende ok ber kod kodhi makamano. Kotenore kod agenda mar jatend piny William Ruto mar bottom up, man bende nowacho ni odwaro neno ni obugo pur mar ochele mondo mi obed kaka achiel kuom gigo makonyo e nyayo chiemo pacho kaendi. Ikruok mane ma jopur gi oseketo, to ikruok mane ma bende jotelo kata board mawuok e board mar National Irrigation Authority oseketo kata konyo gi e timo mondo gine ni gitimo ikruok makare mondo mi ka El Nino ochopo to kik gibed kod midhiero ma bende nyalo miyo ok gika cham kata koth kata ochele e yo mowinjore. Ka kamano to machiegni abro chako godi mondo ginyiswa mano kod midhiero bende gikadhe magigombo ni ka piny owacho timonegi to ginyalo bedo kod keyo maber mar ochele machiegni. Abro chako kodi nyisa nyinge mondo nyisa ni to kaka japur ochele mawuok Cairo kaendi bende useketo ikruok makare koting'o kod koth El Nino mabiro. Kopogore gi mano bende i pur ochele ni gin midhiero mag bende ukale mugombo ni ka sirikal odonjore to nyalo miyo pur ochele bed maber alwora ma Nyanza kaendi. Nyinga Ezekiel Ngar, an japur mar ochele ya irrigation scheme. Chane maneno poko El Nino poko iwaona wanga ore, desilting poko timno wanga ore maka pio pong to biro wuok oko. Mano ikruok poko bet. Mar ariyo, chele ka chele malgo en mar pi bire volume matin. Mar molo pur mar sitima ni ok ane kodhi kodwa maber nikech sama tin stimo lal koro wadwaro ni kaponi sirkal nyalo miyowa kata gravity mondo ketnwa mondo kaka konyo josiso cha ma en pi ma stop mok chungi. Koro mane momo wakwayo ni kaponi National Irrigation Board koro sirkal mamalo ka nyalo yie konyowa gi ginene gravity no to miwa permanent solution mondo kik pigni sani kaka koro sani pigni ok nyal donjo ka nikech
pi ni piny to puothe ni malo koro volume mar pi ni piny to blocks badware be ng'eny to samoro sitimo lal samoro ginal koro sani koth ema bet konyo wan nikech ema miyo wang'ich matin de chieng' rieny koro puothe gi otwo koro wadwaro mondo kelwa gravity mondo miwa permanent solution mar pi. Machiegni in kaka jatelo kata jakom mochung' ne weche mag neno ni pi ochopo ne jopur duto e alworani, inyalo wacho ang'o kotenore kod midhiero bende winjo kosewach kanyo japur chelo oseyango ni pod nitie midhiero ni pi ok chop maber, ere kaka itiyo kod jotelo mag National Irrigation Authority neno ni jopur duto kata schemes duto yudo pi kaka dwarore e blocks magi? Erokamano, nyinga David Odao, jakom mar Ayowa mochung'ne KOP irrigation scheme ka. Chiro mokwongo timo mokwongo mondo ne ni pi otundo jopur malong'o en ni waloso gi jopur wan gi structure moro ma joma yiero miluongo ni feeder leaders kod offtake leaders. Feeder leader mochung'ne KOP e block, feeder offtake mochung'ne block mzima. So wangiso mondo gitude gi jotelo mag group kod jopur ni mtaro ma pi luwo nyaka obed koler seche duto te. Nikech koyugno to mtaro koyugno to pi ok nyal twenyo lum kata ok en thuol manyalo kalo lum, koro nyaka bete maler mondo at least pi oringi maber. Kasto bende wadiscourage mondo giwe puro wang' bands go, nikech sama gipuro bando gidiyo kama pi ringi, sama osediye mathindo koro volume mar pi ok nyal tundo tung' kumidware kocha. Shida maduong' ma wayudo sana en ka sana ndalo ma koth chwe to ka pi pong' to ng'ino pamp ka ok nyal go pi nikech kuoyo ni piny kacha mang'eny, koro koto ywa kuoyo to ketho ga pump shaft ma piny ka. So ka pi odal ma pi ok opong' to sana stima lal kaka karo kawuono, stima olal gimoro sa 1:30 koko idugo sa 5 sani. Koro mondo pi go pi from pump matundo konde emono ka japur ywak ne volume mantie sani tin nikech koka pi wiye chopo gi sani, but wasetudrega gi ere manager Mr. Ken Ouma mondo tude gi manager mar jo Kenya Power mondo at least ko ng'ado ga pita list bende samo ng'ado ga mach mar stima to wala ta cho mondo wang'e koro inform jopur mondo kik gi minimize ga ng'ado stima ga sana godiechieng' nikech pi wathoth ji tiyo pi mang'eny godiechieng'. Koro sani El Nino biro ni krok mane kaka jakom mar ning'eyo ni pi ok maber moseketi mineno to kanye marem nitiere minyalo jiwo mondo mi olosi? Ikruok man go mosa tudre gi engineer plus manager maka ni at least gikel excavator 2 mondo motaro gi chodhgi gibed maler plus aora mantiere kama savo ga sana miluongo na aora Kigoch mondo chodhgi kaka nochodhgi last year cha, then gitudre gi area MP Mr. James Koyo mondo at least pomigi support kidogo daik manyando mondo chak buge kendo at least jowa modak Katundu ka koro kata ka nyando pong' keche lino sana wafikra wa ga river nyando mondo at least komede buge to pi koro kik pong' puothe ma michele sana block C gi D ka nyando pong' to pi duogo kono, koro komede geng'e to at least wabiro geng'o mano. Kamano. Machiegni wan gi agenda jatend piny kaka nyocha obiro kanyi nowacho ni odwaro bugo pur mar ochele mondo mi kelo ochele maya oko olor kabisa. Ang'o minyalo wacho wachno kotenore konde gi wach bende mag fertilizer? Be fertilizer biro kaka owinjore ne jopur, alafu ka bende gima ni nyalo mulo matin e weche kaka ikoru kaka organizer mar okana e yore mag El Nino mabiro mondo kik midhiero bi yudwe puothe mag ochele? Yes, erokamano Millicent. Ani lungane Steve Tuju, ani machung'ne expansion mokana under irrigation scheme e bo manager Bwana Ken. Wagone sirikali erokamano moloyo ne limbe ma jatend piny William Ruto e biro mare kendo keto ng'ala manyime tego pur mar ochele. Ka diponi nyalo kete tim mok obedo wacha to wanyalo wacho ni en paro maber nikech kaka wan jo ahero mchende ahero osebedi ka ji ng'iyo yo mopogore kendo iyudo ka jowa temo hero mchende moa oko, to sama wasechako ni wadwa hero gigewa ma wapuro ka, japur nyaka bi benefit, nyaka obi oyud yo ma onyalo yudo go yuto maber moyo kaka sani iyudo ka samoro mchele ya Pakistan, samoro Tanzania, to kwa nyalo sirikal nyalo keto bidii ni jopur mag michele magi empowerment kik mchele wuog oko. Kapani mano idea maber kendo warwako statement mar president wadwa no kete tim en kao pesa mang'eny kitanda irrigation authority
kao pesa mang'eny kendo under agriculture Kenya mangima mondo mi challenge mag jopur weather mar michele mar oduma pur mora mora oting'i malo tinyalo timgi mana koket pesa moromo ne migepegi mondo mi challenges ma jopur kale obed ni onge kata wa minimize the challenges mondo mi wayud better production manyalo miyo wajitegemea kaka piny Kenya ne michele ma wan go nyalo sustainwa. Mar ariyo issue mar preparedness mar weche mag El Nino. Wach sechiwo request the office of the manager Bwana Ken motelo ne irrigation ma ero. The challenge is only money kata funds manyalo miyo gigo chop kar nikech our request keto in place kaluwore gi rivers mwang'e ni seche ma koth ochwe mang'eny to yiech kendo ketho mchendewa. Ung'e ni mchele tiyo gi pito mchele ok en nduma ok odwa pima constant odwaro pima donjo to wuok pima donjo to wuok to ok odwa flooding affect nikech once ni El Nino biro ma pio imo michele mane kako kethore once no kethore ok ochako bed maber kendo. That's why wadwaro ni mondo mi pi kata ka koth ochwe koth en mar Nyasaye to wabede gi ikruok dwaro pesa kaka sewacho nwasiti request and the problem is pesa ok nitiyo kosebedo ready momiyo nitie ywa kata ng'okni mar keto gige tim nang'o pesa ma pod onge machiegni but manager is aware gi challenges ma wantiego kendo gik mwa keto in place manyalo keto nwa rageng'e gik manyalo kelo nwa chandruok bende en tiego. Koro we request as farmers kendo as leaders of Volcano Expansion ni mondo sirikal okaw pesa oket ne irrigation authority mondo wang'i kaka wanyalo keto wageng'o hinyruok minyalo kel kod koth maduong'. Ung'e ni koth kaduong' to in the next 2 weeks ubro neno wa TV kwa ywak sufuria inaenda kila kitu inaenda. This is the time mondo mi wageng' gik minyalo dhi tigo e Red Cross ka wakel gi sani to wageng' nikech jowano wacho ni geng'o ber maloyo thiedho and sama watimo gik moko chon wanyalo geng'o the damage manyalo bet. Welcome, Mr. Ken. Awinjo kaji wuoyo to giwacho Ken. Koro, as the manager around the Aero Irrigation Scheme, West Kano and any other scheme around Nyanza, you can just tell us how your office, together with the national government, is planning to curb such like problems. Because a while ago when we were talking to farmers from West Kano Irrigation Scheme, they mentioned something to do with, right now there is preparedness ahead of El Nino that is expected, but they were saying that the machines are not enough or they are not to the capacity of helping to regulate the water. And another thing that they mentioned is about the pump outlets. What is your office doing on that, or what are your plans concerning that? Okay, thank you. My name is Kennedy Ouma. I'm the scheme manager, Western Kenya schemes. Now, in terms of preparedness towards the anticipated El Nino rainfall, my office has put up measures. We are working out on procuring some excavator to be able to do desilting of work. Desilting works within the scheme, especially the collector drains, both in Ahero and West Kano. Of course, in West Kano, the work is currently ongoing. We have procured some desilting works, and maybe by next week we'll receive another excavator which has a slightly longer arm compared to the one that we are having. That excavator is able to do desilting in a more wider drain system. Like in West Kano, we have the collector drain is very wide, close to about 40 meter wide, and almost 20 meter wide. And you know, the normal excavator with the normal arm cannot be able to do. So we are looking, we have already gotten a excavator with a longer arm, and I think by next week we'll resume that work. So another thing, to be able to maybe contain the floods within West Kano, we are procuring another new pump, and I think in the next few weeks the process will be concluded and installation of the new pump will begin. Once that is done, we will be able now to reduce the challenge of flooding that has been happening in West Kano.
Thank you so much. Thank you. Mana kamano Milton, iwinjo moko kuom ikruok mabende jopur oseketo ka gitiyo kanyakla kod board mochung'ne keyo pi mano National Irrigation Authority mondo gine ni giketo ikruok ponono El Nino ochako chwe kata burore pacho ka to gibiyudo midhiero kotenore kod pith mar ochele. Ka bende iwinjo ka bende ikwayo magi yuago kata yuak magi yuago kotenore kod pur mar ochele, board mochung'ne keyo pi kata manager mar board no oyango ni nitie chenro magiketo kare kaka makelo mashinde mabro konyo eneno ni oyaw yore ma pi kadhoe kata wang'o oula mamiyo pi nyalo bedo oula manyalo ketho puodho kata nyalo ketho kodhi mondo mi puro chele kik bedi kata kik gike kaka owinjore. Ka kamano kionge penjo magi mana moko kuom weche mabende wamedo luwo mabende ang' nwakele seche mabende ang' ochopo kagi kacha ang'ichwelo kod oimore mondo mi wamed winjo matut kotenore kod agenda manie manifesto mar jatend piny William Ruto kotenore kod wach neno ni obug weche pur kata oting' malo weche mag puro chele mondo okony kaka achiel kuom yore mag nyayo chiemo pacho kaendi mondo Kenya onyal bedo piny manyalo pidhore kende. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo chopo no e mesa mar ke weche mar Ramogi TV. Milton Ankomi. Kamana ya Millicent Adhiambo kama entie no iluongo ni damba nadwa nyise ni mondo ko na nyaumpusi ang'eni kopenjo jo ochele nyaumpusi to gibro nyise. Kara kamano wadhi nyime kama oyudo ni Migago ni mondo ko na nyaumpusi ang'eni kopenjo jo ochele nyaumpusi to gibro nyise. Kara kamano wadhi nyime kama oyudo ni Migago mar somo chako chenro mag chwalo masinde mag jiwo somo ni jopuonjre man kod ng'ol mopo nyasi mar wako gudu ne maheo e sikund primar kata e sikund piny owacho matiego jopuonje mani koda ng'ol matiego jopuonjre mani koda ng'ol mopogore opogore koko ni thoth sikunde go osebedo ka chwalo omenda mag siro som jopuonjre mong'ol e gik mopogore rode magiwacho ni gichano mar dino chuth. Watudore kod Judith Omondi e yor simu mondo miwa mathoth. Judith Omondi, inyalo nyisowa ni to chenro makamano timore kama nade to gin ang'o giri mosewachi kaka yore mag siro jogo man koda ng'ol mopogore opogore. Kamano Milton kaka iwachino antiere skul mar piny owacho mantie bure Nairobi ka kama itiege jopuonje mondo mi gibed kod lony maginyalo tiyo godo e puonjo jopuonjre man kod ng'ol ma opogore opogore kama oting'o gang'ni mar paro, kama oting'o mago ma ok nen, kama oting'o mantiere kod ng'ol ma ok ginyal winjo godo wach. Koro odiochieng' ma kawuono ni jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu kaachiel kod jagoro ma owinjore migawo mar somo Belio Kipsang ne oyoro e nyasi mar keto osimbo ne jopuonjre mahao 800 ma osebedo katimo tiegruok kae e rang'iny ma opogore opogore kama oting'o mar certificate, kama oting'o mar diploma. Odiochieng' ma kawuono orwaknegi osimbo mar puodhogi kaka jogo ma osetimo kare kendo koro migi teko mar dhi nyime kod puonjo jopuonjre man kod ng'ol ma opogore opogore e pacho ka. Milton mathoth owuok e romo mane chal kod ma jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu okono ni nyaka sani gin kaka migawo mar somo giseketo ikruok makare mar neno ni jopuonjre mantiere kod ng'ol mopogore opogore e pacho ka oyudo sir mar piny owacho ma gidwaro mondo mi gidhi nyime kod sombgi. Bende chenro mar chiwo thieth makare yo ma oyueyo ne ji duto e pacho kae. Jatelono koro wacho ni sani jopuonjre man kod ng'ol ma opogore opogore ibiro riwie e okumba machal kod mano kendo e gino mabende ibiro keto ayango odiochieng' ma kiny e kaunti ma Kericho koni jopuonjre man kod ng'ol ma opogore opogore okete e kadino kendo koro skunde idhi tigodo machiegni neno ni jopuonjre machal kod magi oyudo sir kendo giyudo thieth e osiptende mag piny owacho e nengo ma ok owuok e ofukogi. Mathoth bende wang'eyo ni Milton jopuonjre moko osechako penj madongo ka penj hie kaka mag joklas 8 chakore juma manyien. Jatelo ni wacho ni gisetimo ikruok makare kendo penj osechwalie kuonde kano penj duto ma pacho kae odong' mana ni koro to kawgi kendo tergi e skunde kuma onego bed ni itimogie. Omedo paro ne ji ni e higani gichano kawo penj kowuok e containers mikanie penj diriyo odiochieng' mondo mi gidin rode mag penj ma kamoro nyalo bedie kata jogo manyalo chano yawo tas mar penj kapok sa 8 oromo. Koro miyo mabiro bede skunde mopogore opogore ma ochung' ne penj biro dhi e container diriyo odiochieng' mondo mi gikaw penj go. Mar adek bende puonje
mapuonjo e counties ma lwenyo osebede kaka mano ma Mandera ma waduto wang'eyo ni osebedo kod midhiero koni kod kocha. Nyocha waneno ka ne gintiere apise mag duol mandiko jopuonj TSC ka gigo koko mondo mi giywakgi kaluwore ni giywak ewi nok mar arita ma osebede gwengego eko ma gitiye. Kata makamano jogo mondikogi kata duol mandiko jopuonj ok osebedo ka dewogi. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo koni ndalo jumbe ariyo ma okalo nyicha en e kaunti no ma Mandera kendo oseneno kod wang'e ni nyaka sani lwenje kata mana mosebedo ka dhi nyime e kaunti no osedok piny kendo en gi adiera ni poni jopuonjego odok kanyo ok bedo kod midhiero machal kod mago kendo. Miyo okwayo jopuonjego mondo mi odog adogo ti kendo gin kaka duol mandiko gin kaka piny owacho mochung' ne migawo mar somo kaachiel kod duol mandiko jopuonj giseketo arita makare ka gitiyo kanyakla kod migawo ma ochung' ne arita kwe ma pacho kae. Mago gin mana weche ma pod omedo kolo kae Milton weche manyien kaachiel kod saa adek duto kod mowuok kae kotenore kod weche mag somo ahinya to miluwo gi weche mag piny ma bende okayo machiegni. Erokamano aduoko ni kuom e studio. Erokamano ahinya Judith Omondi achiel kachiel kowuok e skund piny owacho. Ka koro ni to yiena mondo akaw yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo asomie moko kuom ote museoronwa ka e laini maro mar 3-6-000. Wuod Kisumu an kodi aneno Migago ka ntiere Umoja tu Nairobi Masara Singa Fuane baba wa Singa Odongo ka nitiere wang' neno West Kanyamkago kaeto machielo ka neno ka ondiko ni Manuel kawuok Ugunja wacho ni arita onge e Kenya ka kaeto Patel mar Honge Beach wacho ni an loyal Ramogi Lerndi Honge Beach kanyo imosona mama Metro. Milton aneno Ramogi maler ka ma Elisha Nyamburi kijana mdogo wuod Mitwe Rongo sub county kaeto machielo bende wacho kanyo ni Ken Ong'wea mar jongi mar Salvation Church akwayo hawi maber ne nyaminwa Margaret masomo alara klas 8 nyakora Mogi akaw yweyo mokwongo kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Mimi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo wa shilingi $500,000. Unahisi aje Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na $500,000 wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487*3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na Viusasa. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there.
Na hata wewe unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Wekelea na shabiki kaende. Mimi naitwa Joseph Safari Dipo toka Embakasi Kayole, na nilisikia hii mchezo ya Kaende Jackpot kwa Musi FM. Nilipata game 11 out of 13. Hii pesa ukipigiwa simu ambapo umeshinda nusu milioni, ulikuwa wapi? Nilikuwa Kayole, nilikuwa kwa nyumba. Nikapigia mashabiki wangu simu. Nikawaambia waangalie hii message kama ni ya ukweli, juu nimeambiwa mimi ndio mshindi. Juu nilikuwa naona ni kama Conman. Nikaona hapana, wakaniambia hii message ni ya ukweli. Project yangu ya kwanza ni kupeleka watoto kwa shule, na walipie school fees. Pesa yenye itabaki nitaweka biashara. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni kendo janeno. Jakombod maduol mochune tudruok e pachoka Communications Authority Mary Mungai olando gwetao ma Director General margi Ezra Chiloba. E ote manochwalne ute mag fwambo gi Jakombod no Mary Mungai no lero ni Ezra Chiloba no gwetao kinyi makawuono. Chiloba pok nodok e tich chakre tarik 18 dwe mar 9 bang' ka noyud lal mag omenda e duolno mochung'ne weche mag tudruok, gino manomiyo chunge e tich. Gweto ma Chiloba okele giko tich mare mosetiyo kuom thuolo mar higni 2 manochakore dwe mar 10 2021. Jopiny omole mbui machwalo ng'ur margi kotenore kod rem yudo teko stima e yor ng'iewo kowuok kuom kambi mar Kenya Power. Kokadho mbui mar X, giyango ni gibedo gi ng'ukni e yore mag keyo teko stima. Kenya Power pod ok olero gimokelo ng'ukni ma kamago, kata yango gima jopiny osewacho ni osemiyo gi midhiero kakoro imanyo yore manyalo miyo jopiny fuong'ruok mondo mi giyud teko mar stima. Jopiny matiyo kod stima e ohala mopogore opogore onyiso ich wang' margi bang' yudo lal ka gisebedo ka gionge teko stima kuom thuolo ma ok tin ne seche 15. Ng'anyo mar chiwo thieth e kaunti ma Busia odonjo odiechieng' mare mar 3 ka jotend riwruoge makedo ne ratich jothieth e kaunti no olero ni ok gibidok chien e chung' ma gisekawo nyaka chop dwachgi. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU kaunti ma Busia Sunday Charo kaachiel kod jagoro maduong' mar riwruog thieth e kaunti ma Busia Filmon Nakoche ne giwacho ni kata obedo ni gibago romo gi saa ka saa, sirikand kaunti no oseikore ma chopo dwachgi. Bende ne gilero ni giikore matimo winjruok kod sirikal ka dipo ni gibiro chiwo ranyisi madwaro konyo tieko chandruoge magin godo. Those who are due for the suitability, they were to go for the suitability and be given the letters. But unfortunately, hivi karibuni tulipo issue strike, resumption of strike notice is when tuliitwa last week on Friday kuambiwa eti tupeane miezi 3 tena ili waweze kutekeleza tuliokubaliana watatekeleza kutoka Julai ili ishe Oktoba 17, lakini hawakutekeleza hayo. This afternoon I want to tell you that an aggrieved health worker, a health worker who can not manage to go to hospital, not manage to pay rent, not manage to care for his family, cannot give you good services even if you go to the hospital.
Commodities are not in the hospital, and even if they give us these salaries, we are not going to get commodities to work with in the hospital. Sisi tutakuwa katika safari hii ya mgomo, na ningependa kusema ya kwamba ndio sasa mkoko umeanza kualika maua. Sisi tuko wazi kwa maafikiano wakati wowote ule iwapo serikali itakuja ikiwa na mkono wazi. Moko kuom jonyuol gwenge ma Kitengela e kaunti ma Kajiado onyiso luoro margi ewi kaka nyithindo ma gin e piny imedo rwaki e grube majendeke ma kwanyo kod uso chumbe madongo dongo. Jonyuol go eko koro lieko ni grup moro Kitengela kono osebedo katiyo kod nyithindo e weche mag kuo, ka thothgi wacho ni nyithindgi oringo kawuok pacho kendo riwore gi grubno ka gikwayo obila mondo odonji e wachno ma bende omiyo nyithindo weyo sikul. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Lit mar nyathi min mare ema winjo. Elizabeth Nafula sani nigi paro mathoth. Kuom thuolo moheo jumbe ariyo pok oneno nyathine ma jahigni 12. Owacho ni nyathino nowuok skul moringo kendo weyo lepe mag skul kod bugene, to nyaka sani okia kama nyathine nitiere. Sasa huyu mtoto nilikuwa na issue, alianza kutoenda shule, na wakati nilijaribu kufuatilia nikapata alikuwa amechukuliwa na vijana wa Gaza. On Tuesday tarehe 10 aliamuka akaniambia anaenda kujisaidia na hakuwahi rudi. Miyono manigi nyithinda dek wacho ni mano ken mokwongo ma nyathine no ringo kowuok pacho. Olero ni nyathino osebedo ka wuotho kod grup moro mar jomaundu e gwengego mag Kitengela, ka grupno osebedo ka tiyo kod nyithindo e weche mag kuo. Huwa wanachukuliwa na vijana wakubwa na kwanza huwa wanaanza kuwapeleka PS. Sasa hiyo kwenda PS ndio baadaye wanawafundisha ukitaka kupata pesa yako utakuwa unaenda kuchemba. Kuchemba ni kurokota scrap chuma. Na sasa kuna siku nimepata na master key. Hiyo kifunguu alikuwa ameenda kuiba mahali Yukos. Katobedo ni osebedo kogoyo lipote tesendo bila ma Kitengela, owacho ni obila poko kaondamo mora mora, gino makoro we kokia kama onyalo chako manye nyathine no majagreda uchiela. Sasa sijui kama wanangoja wapatikane mahali wameenda kuiba, vile wanaenda kuiba, polisi waitu wapigwe risasi ndio niambiwe hii ndio evidence nitiwe maiti, ama wanataka evidence gani? Na hii ni kikundi ya askari wanajua, kwa sababu ni watoto, hata wakinyang'anya mtu simu ukienda kuripoti unaambiwa ngoja tutafanya tracking, hakuna. Ondamo machuo kende ko wuok kanyo, waromo gi Rael Paul ma nyathine ma jahigni 14 bende noriwore kod grubno. Kata kamano negibedo johawi magiyude. Alipotea Monday saa 7. Sasa saa 9 ya Tuesday ndio nimekuja kupata. Na nimepata akiwa amebeba scrap. Wachore ni nyithindo mantiere kind higni 7 nyaka 15 medo riwore kod kweth moro mar jomaundu, gino makelo luoro mang'eny ne jonyuol ma Kitengela. Hata nikipigiwa simu nyumbani, mzazi wangu kama leo amenipigia simu anasema shule zikifungwa anataka kuona pengine wajukuu wake, sijui nitamwambia nini. Serikali achukue watua, afuatilie hao watoto wa mabangi juu. Hiyo ndiyo anaweza saidia wazazi. Watoto wengi anapotea, na anapotea kwa hiyo njia. Unajua wanapotea hivyo, kumbe watu wamejiingiza kwa ujambazi, hiyo ukaidi, so hiyo si poa. Ne waloso kod komanda marobila Maisinya, to kata kamano onyiso ni poko winjo bura mora mora ewi grubno mar jomaundu kosingo mar timo nonro. Joyce Oduor, Ramogi TV. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi, nimar en gima timorega. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit.
era odak e kindwa. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni e paw tuke kama wayudo ni jotugo maraga 12 mag golf gin mago mayudo tiegruok e wi tugono e chenro mobagi ma ndalo 3 mitayo kod riwruok mar golf e pachoka kaachiel kod Royal and Ancient Golf Club mar St Andrews mar piny Scotland. Piny Kenya en achiel kuom pinje 3 kende moseyudo thuolo mar tiegruok ma kama e Afrika tok piny mar Misri kod Zimbabwe. Jotugo 13 gi gin e dier e kind jotugo mathoth ma bende Col margi Paul Mackenzie kod Jonah Du Buisson tiego jopuonjre gi e kidienje mopogore opogore mar yudo kaka ginyalo ng'eyo weche mag golf e kinde mabiro. Oh, can I ask a question here? Yes. We'll do that later. You know what? Let's get this over and then we'll walk. Wait until the left side. These high performance trainings are really important
because now coaches from outside can come give out tips and tricks on how you can manage a golf course. When we did the change with my long game, I had a really strong grip, and I thought that was perfect, but apparently it was making me hit, like sometimes if I hit a bad shot, it was really a bad hook or bad draws. We've seen really good progression with that, and the fact that they were selected for the high performance just gives a testament of where we've come from in junior golf and where we're going in the future. I think the mix of 12 students and 6 coaches is really good. We can manage that with 2 coaches. And, you know, one of our major objectives is to try and up the standard of the coaching. Dine benni okinya kwa Ramogi de okadet wech kama mondo mi akel ni weche manyien to nikech igeno Ramogi TV ochuna mondo atim kama nikech aheri to kenda geni ahinya kaka jawinjo marwa. Achope giko mar weche manyien mag Migago ka ruoth oriti an bendo rita. Wachako rom kendo seche mabirogo e weche mamoko manyien. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godiochieng' mokwe.